LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela. Gik mabeyo e ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be ihikori mar paro kindeni e yorno manyangafu? Kik chunyi go kibikibi nimar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata ywanwa uno e nambawa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparo ni kinde kendo wandiko sigana. Kwano pernika Kachago kwano perni mami Kachago kwano perni mami Kachago kwano perni Elo teko dweche Okatieko landogi Chako lando chiangi Elo teko dweche Picha ukapaka jogogoyo. Chako lando hera Elo teko higni Okatieko landogi Kuom joma Nyasaye nogwedho kamoro yien achiel kuom gita. Kuom joma Nyasaye nogwedho kamoro yien achiel kuom gita. Nyaka narande kodi, ing'eni nyaka narande kodi, sheri nyaka narande kodi. Nyaka narande kodi ukaneno mikusero. Nyaka narande kodi ukaneno Yes, the mikusero. superstar Tommy Sifa Igwe mwenyewe. Nyaka nadage kodi A king is always a king. Kata ah, dala dong ineno kalera la zao. Nani amemuuliza? Kata ah, dala dong ineno kalera Nyaka nadage kodi mama. Yaani daktari Nyaka nadage kodi mimi si okapiga live. Nyako ni odonjo kana. Ikori rwako pesa. Ikori seiko ji mang'eny. Ikori se mang'eny ikori se duoko dala. Kwani umeweka yako automatic mtu anapanda desk yako bila wewe kuaccept? En oketo mare automatic. Onti kuminyalo keto. Eh, mi siwezi tamani. Ng'ato nyalo bedo malo ma yanyisa mikia. Hapana. Manyama. Ajuza. Eh, Mute. atie manyama idhi nade? Panda una mute. An maber baba, an Nairobi. Eh, be koka lor e airport, koka chopo kata kuma dhiye. Dere, Ha? uko na charger ya type C? Kindly. Naomba uniweke. Kiny an gi show moro e Gesa Nairobi. Yes, baba. Antie wagochni kasechopo e hotel. Haya baba. Kasuku ni wich midwaro Okena salama Kasuku ni wi midwaro Okena salama Kateri manikiwa Okena salama Kateri manikiwa Okena salama Kateri penikiwa Oh, Okena salama Elvis Bodwa bedo mamuol sana. Okena salama Kapanga Elvis. Okena salama Kabiro nyumi gabwenu Okena salama Hii yako ina face detect. Be benena dier. Odong' opondo. Opondo. Mkoaje? Tuko na Omari Nas. Jambo sene. Jambo. Une jambo sene, jamiriambo. Ni ana miriambo die. Boni riambo. Boni riambo marach. Kore ka wan ka abiro pong' ma iye. Gadi Epizo. Omera pek meli Egesa Villa 20th kiny. Anatie. Eh, mano Elvis. Chogo panda. Yamana katoera mama Yamana katoera mama Tinagirango gichien Tinagirango gichien Tinage uma uma Panda panda panda. Tinage uma uma Tinage uma uma Tuano daka daka Tinage uma uma Tuano daka daka Yamana wacho Nenore Petty kende. high, petty high. Ng'ato wacho ni Hey. Elvis irwako giga maler sana. Kudwe mago higa no. Kesho Atomi zima wuod msikose. Adiendo. Wapi? Patomi ng'ato mosika Akaw kesho. mos, akaw mos. Warom Hey, Egesa. Tommy. Confirm Hey. kiherowa. Confirm kiny Egesa. Kiny Egesa. Mos na Omari Nas wiye duong'. Omari Nas. Ng'ato wacho na jowe ka jachien, ing'e nowuoch live. Mane fans. Fans yanyi e live ni. Mane fans. Omari wiye duong'. Omari Nas wiye duong'. Kesho msikose. Petty, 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 petty. Kesho msikose, sawa? Msikose kukuja Inaanza kesho saa shule ya ngapi? Roho. Inaanza saa ngapi? Petty kimbi kimbi ere. Petty. Eh, eh. Eh, macha dong mar nini iluongo nade? Macha mar public. Petty kimbi kimbi ere. Eh, kimi kimi Wan warito ng'a? Aparo ni pod Atomi otwe. Kadori mose mafans fika. Muko aje? Tuko poa. Hey, kijana. Tuko na huyo Jamsene hapa. Unamjua? Mawirigo, mawirigo, ma TikTok chief, we made volume. Eh? Ngatali. Onge ng'ama tala ilal na bwana. Ah, kuonde mimanye maricho. Wan wayueyo magi Kadori. An amanyi kuonde mionge, amanyi kanisa, kanisa no kar ionge yawa. Ah, imanya kuonde maricho. Amanyi Catholic, kar jalenjo. Eh, antie an e lejo kono. Onge wach tich kende ma ji chwado. Kiny show chakore sa adi? Dwoka ne volume chien matin. Kiny ichako show sa adi? Oh, show kiny chakore mapema saa 10 onego wasechako gima iluongo ni sound testing. Ah. Eh, koro ne ng'at man Nairobi gi alwora mare wadhi donjo e sa sama chon. Mapera. Kinya bi kanyo komoso wana wang'e olil. Omosi wanawa. Ah? Kinya biro kanyo komoso godhiambo kama but sa 1. Onge no maratego. Kiny wan e iye Elvis. Mr. Black da inang'o kanyo ya? Mr. Black, hey. Elvis tik oyugno. Mano design nitie. Mano design. Nitie tik oyugno to gopidh tik. Ma koro mano e mari nas. Ma iluongo nang'o mar Elvis iluongo nang'o? Nyaka jo Europe nong'e. Ne? Mar Elvis iwacho nang'o? Ma tik moyugo koso ma koro mopidhi? Ma swag. Mama nyota. Ma swag. Ayie ok apengi. Ang'o miyo ji complain ga about Oguti Kadori? Ogudu ni en ma onge ng'ama ni kode. Koro ing'e ni jogi ok osoya e Kenya ka. Ogudu ni an chon to ma Elvis oyude abiro penje sano onge duka. Tom kon gi ane ogudu ni iluongo nang'o? Nyisgi nying ogudu ni. Ne. Weuru wuoyo ogut wadu. Ogut wadu ok thum mogoyo. Kaka ng'ato nitie kama wang'e tek ka pier kiewo manyuolo kuthe. Oyanyo mari naste e live mar gari. Ah, Atomi. Sani Kadori Omari ogolo Nas thum nong'ata. maliet. Sani Kadori ogolo thum miluongo ni Anyango ber nene monego imany. Ok ogute. Asai. Ogudu tidwa promote go wadu nang'o? Promote wadu gi thum. Winjo. Weuru ng'iyo mana negative, an ng'iyeu positive joluo yawa, asayo. Positive notimo Waweyo. nade? Positive notimo nade? Ang'o ma nochwanyou gi positive joluo? Positive ok wahero. Ang'o ma nochwanyou gi positive jodalawa? Wadog e ure Wadwa positive negative. matin. Positive rach. Samoro embe ogute ne mar pete yawa. Weuru wadu orwak ogudu. Kogudu nyalo miyo trend. Weuru wadu orwak ogudu. Kadori e nyisgi thum igol. Jogo nyalo lal ama uchukue hiyo gari waendeshe. Itabidi tu niendeshe. Juu sasa kama hapo Be gibiro adier e airport ka gitieko e juma. tunaenda huko Nadhani walipitia pale chini. Nyakwar jajo maweriambo ne jaboro. Ma in miwacho. tuangoje nje, akona mtu mwenye anajua. Unaona? Sasa huyo mtu tena amewazungusha, amewaingiza ndani. Sasa sijui ni nani Dominic. Pandisa mimi. Omari Omari Jakuo. Jakuo. Takwala ang'o yawa? Akwala ang'o? Nitie nyota Omari, moro manyocha Omari jogi yanyi Omari, jogi yanyi e live ni yawa. Iyanyi e live nyota ni. moro nyocha winjo nolal kamoro mari awinjo ni ikwale. Ne ng'ane ndike gima kwalo. Atomi be pod miel kamacha. Kadori ket na yudo moloya. Ah, sani nitie manyien. Sani nitie Anyango bende. Iyudo moloya be tinde winjo ni yawa. Adwa wuoyo gi mon. Omari to An adok jakuo. alot. Bedo urita. Wanane Kadori. Kadori. Hey, Bwana thum mar Anyango nomiyo nyiri miluongo ni Anyango sungore. Nyako mane oting'o gino mero rite Ema kata ber, sama ema nobiro ber. ne pod en kanyo. Githum mane Penjna iluonga Tommy. ni Anyango, an iluonga ni Anyango, thumno nyiri Penjna Anyango Tommy sungo ni be ahinya. Be obiro gi band. Atomi nigi band ka wan kaachiel gi Daddy Daddy Epizo wachane wachni. Ni Atomi bo biro gi band. Atomi obiro gi band full kendo kiny pek meli. Iluongo ni Egesa. Sawa sawa. Ating'o Welo Atomi oting'o Miago. bege aboro. Ating'o ba ka confirm ni lepa nokokwal, instrumenta manokwal. Ating'o lewni te. Kiny awero thum achiel to law. Awero thum achiel to law. Kech Tom onge wach sifa man gi problem. Mani luongo ne Tom. Tom owacho ne obiro kanyo gi full band. Sombwa. Ni sifa nigi problem. Eh, Viola. Wacho sifa nigi problem. Ma kaka kindi Jimmy naneno ka yanyo mafans go. Fan mane biro ga yanyo. Ni duwako ga yanyo. Dong ne in mane timo mano gi kimbi kimbi to mafans gi to ok inyal yanyo tami. Aka ere ere mo ere mo ere mo tama yanyo. Dongo guok moro biro kanyo ni. Eh, dong en guok nikech ayawo live to kadhi aduong'o dhode. Ni yawa semoke biuru. Ng'ato donjo kende. Iwe chon kaka natime live. Tim. Ayany mafans. Kaka natime live. Ok mana ng'ama okelo walo. Mafans. Mano ng'ama yawo redio no. Osenyisa ni ayany mafans yawa. Atomi Owino young boy be pod nitie. Yeah. Owacho ni yes. Ngonyi ngonyi sine. Ayany mafans. Walitoka Tumetuona wakiteremka tu. wametupita hapa. So wameshaenda mbele. Yao nyuma yetu. Niwaambie watufuate. Kwanza kede riembo recklessly. Yaani nishangaza gari vibaya sana. Omari, Omari, Omari. Luongi ka. Olo owacho. The blessed luongi ka. Omari. Eh, jatelo. To ing'iya koso ing'ong'ona koso wengeni machidongo Omari, ibedo Achienge nade? painkiller be pod nitie. Achienge painkiller be pod nitie. Ng'ato penji ka. Achieng' nosetho. Oh. Kula. Owacho ni oonge. Idwa replace eh? Apenja kata omenika. Omari yo, Omari, Omari, mafans wacho ni mina kuja mbele mina Omari tukuone. Tang'ane awuo kode awuo gi ng'ama duong'. Koro rachna ni ng'ato wuoyo koda mang'eny to kata gimioro to onge. Eh, Ome, ome, Omari yo, ng'ama Omari. Analyze mare. Ng'ani timre gi si. Awacho niya, eh nitie kaka dwari baba. An ema ok adware. kaw namba na. Akaw namba ni donge? Eh. Sawa. Aya. The Sun, karibu sana. Ne live ni Omari awinjo ni in emichamo mafans. Jam. Kula donge in fan Chalnade. mara emomiyo in e live ni asechami didi. Chak gi kanyo. Kon ji ni in asechami didi kula. Omari nas go koko. Kalvo wuod Okinyo. Ah, An wasechopo wan e Kalvo. paw ndege gi Koso timo kode Atomi forex. sifa gi. Kosa timo kodi forex kula. Winjo ko Omari nas go koko ka. Omari in Forex mati ni wuoyi chiemo. koso. An Omari Nash gi Kula ni Elvis wuoyi Kadori koso nyako. manyiero kanyo. Biseneno thum mar Elvis Kaduri manyien cha. Anyango ber neno. Jathum chamo fans tieko. Eh, Eh bas mosna maler. Kadori no. Kadori. Donge sani koka koro Kadori nyisa ka ni Akawo, koko akawo koko gole the same. mapek. Wan kode kwacho ni koko golo thumno ma dhako weya weya ng'ato. Kasto Nyambita wacho ni Mari Mosas. Ahai. Donge en gi jogo jong'ang' ne konye. Kedi aparo ni ne pok Omario, Eh, ma donge gine mang'eny gine. Story alive there. Hmm? Omari, Ah? Gine mang'eny bwana ng'e ane kaka gine kata matin ane wach gine mbele sama wantiere kama ma koro celeb kama nyaka ng'ato be makre gi mar pi modho moro kata koro ang' oyudo gimoro. Lazima ukiwa na event lazima uwe na Pi modho ni moro bibede go. Bi ng'e ang'eya from town nyaka airport kendo na ana mondo gi gine gi gari. Eh, omara donge donge 1000. Omario. Eh, jatelo. Kosa wacha wacha gini ka Donge bwana ng'e an ni koro gini ramo gari chunya mok public kanyale. ne onge. Koso amanyi amanyi Wachi, wacha private. wacha ka. Koro akawo taxi ka Wacha Wachi. wacha ka. achiel gi mia Eh. ariyo. Okay, an Mokelo nyaka an mawuoyo kanye kodi ni mokalo kod nyaka airport. Eh. Kendo ok adwar ni mondo adhi Ajaka gi nam Tom karachuonyo. kawuono. Koro ang'e ni nyaka Ijaka tem nam. mondo ne wan ma warwake. Karachuonyo. Eh. Yeah. Gweng' gi Alphonse, gweng' gi Albino. Eh, Ehe. ing'e ni Tom en ng'ama Albino wuora. en owadwa, Eh? Alphonse Eh. ni be. To ok ang'eyo ni dang' achiek achiga dhola, nitiere gik Aya, moko ma kata owewa. mana Changamuka. nyathiwa noywago, Eh. to chal ka gima luoro luoro moro nie dhood chunye. Koro akia ni amanyi awachni gini endi nikech Nyathi umane. en gimoro ma akia na eh? Nyathi umane wuo. Awacho niya, Eh. an gomera moro ma albino keyboardist mar Amiso Thwango. Keyboardist mar Amiso owacho nang'o? Iluongo ni Nitiere weche moko manitiere kanyo to chalo ng'at maluor mok dwa nowach gimoro lakini ohinyore. Koro wach, wacha wachi momiyo amiyi platform wuo. Wach Awuo. dhogi te. Sifa be medo jiwi kane. Wach dhogi te. Wuo. Nyaka dhogi mar fulu gomena Oma, ket Tom kanyo wuod achiel. dala. Wuo. Nyaka mar omena, nyaka mar alot. Tom Wach te ba. Tom ang'eyi nyaka dala inyathiwa koro wuora. Eh. Eh. Sani Saturday Saturday makiny Eh. onego bed ni Albino dhi release wende moko Nyamavila kama Namiso opango goche. Eh. To mago to osetimore kanyo mang'eny ma koro gima ne Albino ywago ng'ato wacho ni odhi release wendene Mama ba. Eh. ya ye ma ng'a gi sime. Eh, ng'ama gocho nong'ado simbe. Ase amo koro an e lo. Koro aringo e lo mos. Omera idho gari mok mari be mit. Yaani wamiyo ng'ano platform to pod odhi mako simu. Kon ng'ano ong'ad simu. Sani an buore ka Ne buora. bwana ng'ad simu Sani sani adum minyalo town. wacho gini ka ji ni ka te mondo mi watiek gino ang' ni Umari namanyo tok ten. Sani adum town to un kanye michame chiemb diekni. Wawuoyo ka. Ah. Tosha, Okay. karibu sana. Ne wan kaendi gi jothumbe mopogore Igero ot opogore. malich manade ba. Aya, The Bless, the mbele. Jomodong' mute te wadwa winjo gima The Bless wacho koro Ma kwa the mbele. Mombasa. Aha. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 92 32 74. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN. Luo Trending Nation. wuo matek wadwa winjo. Ami winj udaku. Mondo amba gwonye. Wagochni kachopo e hotel. Kone wuoya to an mi Wuo. Aya, awacho ni aba. Aya. Albino keyboardist mar Amiso en nyathiwa. Aha. Kendo Albino oseserve Amiso more than 10 years sani. To nyathiwa ni osebedo ka ywak kuom thuolo mang'eny. Nikech we wa connect gini e bluetooth mondo ji te owinj. Wan nyaka gatomi ka we ji owinj gini. Wadwa winje. Wadwa winj. Thumbe ne ka modhuro, wadwa winjo gini. Kendo Viola be dwa guonyo. Elvis iseloro marino? Elore chon. Iluonge ni kang'o? In wawuo ratego. BTK. Awuo. Koro Omondi Albino nochako jogo dhi e chai. Omondi Albino? Omondi Albino ochako gamiso e zero. Aha. Ma ji ma ng'ato nyalo chake gi wadgi ma bende ber. To Albino ywak to luor ok onyal wuoyo nikech ok ang'eyo ni ng'at ma en godo en ng'ama chal nade. Okoni ng'ani kane gichako kata mana thum, ang'eyo nikech an boyuda ka nadak Rakwaro Rongo kono. Albino ne kwalo nyaka keyboard mar kanisa mane gichako godo thum gamiso. Albino en nyathiwa, ang'eyo story go te ma iyudo ka Albino ne nyalo golo lepe mami nyaka miso diere mane gichako thum no korwakore marach kata ka gidhi e show. Mago te osekalo lakini pod inyalo wuoye. Koro gima lit kata malit na an owuon. Albino pimona ni nyathiwa are kuom higni go te nyaka sani ng'ato nyalo goni erokamano nikech adieri kama Albino osewuok e gamisa en kama mabor seriously. Okoni kata mano pato mirwako ni to pok noneno kuom jalno. Kuja msiende hivyo usiende haya. Anza kupika. Mar ariyo. Hiyo gari ya An pod awinji, pod awinji. Huko mbele. Amiso chien ka osebedo ka golo wende mang'eny kata e volume album achiel iyudo kondiko wende mang'eny kabisa. Yeah. Ma bende moko kuom wendego Albino moko Albino compose ne nyaka moko. Akuja huku ingine. Albino be en ng'at ma wer. Albino konye nyaka e composition. Albino konye nyaka e composition kata sani nitiere wende ma onego bed ni odhi golo nitiere achiel kuom wende kanyo ma Albino nomiye. Koro ng'ani kata sama gidhi e studio ka gigolo wende Wewe 40 umeanza 30 ni vibaya. Ungeniambia kuna pesa onge naweza odiochieng' lipa kata nilewe. achiel manosewacho Kama ni umekuja kubeba baba vitu in sasa bende nikuwekee ijawer fuel, wewe ni nani? ei 39 gi kata e 40 gi kaw Imeandikwa achiel kwa adong' gi risiti ya nani? Ya 39 iwer Ruto, achiel ya kende Raila, ya mondo nani? iginen achiel aya mano wakalo Msinichezee, mimi ni kamano. msanii, naweza haribu hiyo kampani. Mae Msinichezee. ng'ama kite rach Kama ma mmekuja kubeba vitu zenu, ok mko na ang'eyo ni pesa be yenu jok ma be awuoro awuora jok ma seche moko yanyi bebeni vitu zenu, mtoke kane kwa klabu wuoyo yenu. ewi ng'at machalo kama. To Aha. ng'ano adier mar Nyasaye ng'ano ok en ng'at ma kata ng'ato onego bed ni bedo godo machiegni. An ki an tanyalo Aliyekuambia luonge ni rajuok nimekataa nikech mbele kulipa, nyathiwa no unachukua Odino. ni nani? Juu hamjani alert, Odino nikech mnakuja gimoro amora kutoa klabu yangu, manyien onyalo timo onge. Adieri kidhi kampuni Amiso ni loso nini? gigene Ni kata gani? mana sani. King'iyo Waambie yo ma naendelea na nyathiwa ma malipo Albino na odak utoke godo to hapo, ok inyal ng'eyo naendelea ni na en malipo, jathum. natumia Kata huyo en mwanamke pesa en walipe, lakini the msiai keyboardist kuja na hiyo mosebedo habit. ka go thum kuom more than 10 years. That is a bad habit. Huwezi kuja kwa biashara ya To mtu hayuko, alafu unasema unachukua vitu kido akupee manyien mafuta. ni Kwani wewe godo ni nani? ok en kido maber kata mathin. Koro sani nogik ma Sasa piga Albino simu, nyocha compose piga wende simu moko, waambie nyocha nimesema osegolo wende nalipa. moko e Kama mnataka studio kuchukua hizo ka vitu Alphonse mmechukua, Denham kama mimi Production. niko. Sahi Mae makoro ne let na ahinya kata ne rach na ahinya. Gari tumia tu mafuta, lakini mmekuja Ma kuangalia anyiso kama ni inalipwa. Ndio hiyo inalipwa. be manyocha opango kendo lando ka show, show ka show mage dhiye to lando ni Albino dhi Namtumia release pesa alipe wendene na utoke hapo Nyamabila bana. Saturday. Koro kane gike e harakati ma koro ipango giikore bana Wewe asigolo unani posta threaten. asigolo. Huyu ni nani? Iyudo ka kata picha Albino madhi release wendeni en oonge, nyinge ondik e Ndio posta nakwambia, wewe Amiso. unani Koro threaten. pogo ni Albino ni en the late kata en Umekuja ng'at machal nade kuthreaten madhi customer. madhi Are werni. you okay? King'iyo kata kidonjo e page gidhi yudo ka Wacha Albino nipigie bochako wenye loso walileta posta hizo ne vitu. Hatuwezi oketo elewana na wewe okete bath matako. mano. Ng'iye gimoro machalo kamano. Hmm? Koro Kanyo ok ng'at aina ni ng'at ma pod blame kata ni niwuoyo e wiye ng'ano nyalo bedo ni ok Moko ong'eye makelo maber. sande to sago ji ni mondo ikaw ichul mos mos, nokelo Yeah. otenda. E, jok Koro ma wuoyogo ok gigo ong'eyo simu jok ni ma giwuoyo gichudo nokalo kuomgi. mondo mi ochulgi. En obiro niya, ni amiya elfu Yeah. abich Koro mar fuel baba, gi to weche to ng'eny to kae that be ma oting'o ma ji mang'eny, lakini adwari mondo awuo kodi. In kanye Hello? mokwongo? Mama Leon, An Obama sama awuoyo kodi ni. gochne ng'ama nokelo gik moko cha ipenje nonego chul In Nairobi mondo ka? aorni chul. Eh, But bwana no kik ichak iore otenda, da yude kanyo da Aya, akwayi mondo. dhi e LTL namba nane Ng'ama kanyo kamano kik gochna, chak amiyi ore otenda location moyie. kuma wadhi bede Kik chak ore. gi jogi akoni. Ok onyal biro niya, na sawa nokawo gik sawa. moko naketo ne fuel mar Kimbi kimbi, mar 10,000. wuoyi Kono gi ji e nindo line mar kanyo. 5,000. Kono nindo golula. Mwambie asiai kuja hapo yeye akuuza hizo vitu. Mwambie tunalipa kwa till pesa ina pesa tumepata, ndio maana ya malipo ya polepole, na asiai kuja na hiyo habit. Awis angenipata hapo, Awis huyo ng'ombe angenipata hapo, angejua mimi ni nani. Mano sifa marwa. Hawezi kuja hivyo, hakuna mtu anijui hapa Tom Kenya. Doyi ema Hawezi kuja hivyo kwa klabu yangu, Sasa duoko bati Tonya yake nowacho siko. Angekuja aniambie kitu kama hiyo. Ok inyal biro kamano bwana, in dok kumiaye, in dok iuso na aonge kodi gi agreement moro amora. Agochone an gi namba joma nousona. You have no right to come and harass me at my workplace. Ken, You don't have that right. And I'm recording you, I've already recorded your voice, motherfucker. Huwezi come. Hii ni malipo ya pole pole. You cannot come and threaten me that I should give you 5,000 if I don't give you 5,000 for fuel. Am I fucking you or you are fucking me? You never don't try me. Ask who is Tom, who is Atomi Sifa. Thank God I'm not there. I'm dealing with my wife. I'm sending the money that we can send today. Remove your ass on my hotel or I call people Omari, there. Omari yo, Don't Omari, try me. Do miya not miya Omari try me. kanyo. Malipo ya Bi pole molalo pole eh. inachelewa. Because you are not the right person who give this me the thing. And it is an Achi, Ne nyako dwok kanyo achi Omari baby osime. na. Kwani watching club yake Viola, give me nipe my Omari mic. simu. Dwok ne wa Omari sime. Fuck off. Gin Nairobi ka. Dwok ne Omari sime, dwok ne Omari no sime, kone ni Hello. Alphonse dwa wuoyo kode. Call mwenye Baby na. alikupea vyako Baby yo. akupatie 3000 umtumie, sawa? Baby kawuono an ka. Ah, na, Dalmas, kama yeye mbona amekuja akiwa rude? Baby apondo Yeye ka. anaelewa venye sahi situation Dalmas ni. yo. Kwa nini ananiongeleza Baby rude? achiemo, baby bisechiemo adier. Yeye angeniuliza kwanza, Tom, today you are willing to pay or you are Dalmas not going usikii to pay wapi? so that we can take these things. Hawezi kuja ati nimweke full ya 5000. Eh, do Kwani I yeye ni supermarket? The blessed wuok. Viola, alaw Tell the dong guy that ilawe I'm live sending live Wa live. connect e bluetooth Omari winji. 3000 umtumie, Aonge kama ka anachukua hiyo Omari gi 3000 yaman ka anatumia to hizo misiba pesa, ni. nisipate umefungua Ne hapo miano kitu Omari imetoka sime kama nyako ya to mang wach malich manade. Miano Omari sime, To mi Omari kiwuo sime konya bwana, idhile uchunya chiegi ibaro wiya nade? ya ye nyiso Omari ni idwa wuo kode ka. Ok iwuo. Ok iwinj ka anyisi ni Kone gini ni obedo connected owinji. Oh, oh, Alphonse wugo Omari kare. Omari, Omari, Ang'eyi. Omari nas. Eh. Giconnect. Omari winj wacho ni wuo, eh, en wach mane? Giconnect Azini gi mayamo timo lale Mombasa cha. Ken is your friend. Naam. Iwacho ni ni albino mayamo lalne Nokanyisi ni Mombasa an e koso airport mane? shem. Kore kalor Wuo. Nairobi e koka dhi hotel. Donga Kone ni lokona Alphonse bange. ema wuoyo Hotel kode. uwi mane ya. Ok ber Obi e gima kamera. Oh. Agena koni gine gere kene gidhi kure. Idhi wuoyo koso kidhi wuoyo an ema an e kamera. Eh, Fearless Eh, man, manager. guok ka guok. Wa bloki, anya bloki, mijinga piero lilni. Gi pier moyawni, iyanyo ng'a? Miyago, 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 miyago. Ah, baba. Wan gi tombwa. Maja tombiwa, tombwa. Wan ready to the show. Yeah, I'm Mano very, tombwa. I'm very ready to the show tomorrow. Come. Come. Mondo ing'e gima olosago. An olosa gi aluminium kadhi e gold kocha. Akima lich, akima rach. Doneno kaka nyielni. To ng'ato duoki. Yona Mano ka ng'ama usini. duoki. Kirepsa michamo miyudo manono. Ato minyiewo nie ndege, koro imuonyo. Kik iyany. The blessed, Omari nie simu. Kidwa wuoyo to wuo awuoya yawa. Omari sadako. Penjo mane mipenjo to iyudo ka ng'ato penjo simu. Puonjne al ng'ane jok mipidho mise promote kwanza bwana Maximo ni ukona ni gima timo kuma To albino miluongo nyinge ka ong'e ni en albino. yawa mano kata en mata albino matiyo gi En ema udhaw, ng'at mantie ka ni ema dhawni no. En owinjo albino ng'ani wacho albino ma kamiso Black en albino en ni owacho ni Mombasa. koro ket nyinge ni ayawo ne live. Oh, nani albino yo? Antan mana wacho ni mondo yaw live. Yeah. Gisebiro. No, wadwaro some clarification on media. Wadwaro. Eh, koro ng'eni ng'ama wuoyo no. Yawa live mane oyaw ayawa maber kaeri. Ng'ani ema okelo problem, the blessed donge. An kokane, En ema kokane owacho yo adhi otel. kata sama ne wuoyo e simu mine ni dhawni no. Pod An okasre. e yo, donge kaka an Omari, gi Omari, sani ka an gi Omari. Ere blessing wacho Donge digo. Kane Elvis Kadode owuok kodi. Abayo. Gol suit dhako ni ka dhako na nyuomo wuoru. Wa mute. Block to ka block nikech you are not my fan. Mimi nakublock. Karom gi meru kata ka an ema nacholo meru tibiro luonga ni dhako. Otherwise, abo tang'o ni gima ne pok ineno kotang'e olund guok. Give me a space. Nyaka na. Awape vitu zao na wasiniitishe pesa ya fuel. Vitu zao hatujatumia hata moja. Wape. Dogi ako onge Eh, afuo Toa ka hizo meru. vitu na ufunge Afuo ka meru wagedo ng'onywa gi meru mijinga ni. Funge mlango yao. Mario ya live ka gin gi Viola to ng'ate modonjo gi wechego. Mabe onge gima Mario wacho. Wakati matusi hapo ni watengeneze haraka haraka, an ok inyal yanya. Ka Ng'ano dichuo wacho ni manindo kode nitie ma wach ok nyal moro yanyi, madwa in nawacho. ibiro yanya kaka ng'a? Anyiek Iwinjo meru. kaka ng'ano ochako wuoyo, adwa nawach wach moro. Wach madwa wacho to Mario kone ni wachane wach midwa wacho en wach mane. Mario record Andika. mowacho. Iwinja. Koro ing'e ni eh Bizo. eh Thumbe gi oorna thumbe na teko wa Tanzania. Ng'ati biro yanyo ng'ato to ng'ato kiei kata. Eh, wan gi Elvis, but pod ok ami ok atang'nu Elvis pod arito jo ayenjego. Eh. Koro a download gi. Ndika yany. Thumbe na yudore Tanzania. Kenya. Ka an mana cholo meru to ndika yany. Thumbe na gite. Mondo atang'ni gima nagole boye. Ng'ano ne Mr. Kene onyisa kaluwore gi program might not perform well. Andika. Kaluwore kaka nikech Ndikuru. Omari. Ineno style mane iyanyo godo mafans ga ka. Sani an ema an gi simbi ka. Mafans gi koyanya kaka in be mafans ka ne yanyi to ibayo negi. Duok pressure chien. Weri go. Mari be pok owuoyo. Jama ne mero wuoyo but asika gise limit. Apani koro ok owuo. Jama no olor piny kende. Gimotimore, Albino Musayo. Ma albino ok owuo. Mose, Mose. gimotimore, Mose. kijana no nobiro ka. Miyago, mano wado pale. Miyago. Comment section chogo, dong ne intie ka. Omari bo kowuoyo kata. Kero transfer na Ni koro file jogi mane sai. ginene kama kidwaro gi. Nwago advert moro ka gi ng'ani to Jadong ne intie, pare ni koro kelo ne wadgi shida ma koro ji goyo simu left, right and center. Asto ng'ato biro thinga kae. Ben, pok achiemo be sana. Eh, gisedonjo automatic. Mm-mm. Kata komari ne winjo but ok Mera jama owuoyo. nokelo wach kende. No? Jama no emokelo story mang'eny kae. Blessed no En emokelo emokelo story wach. mang'eny. Omari osedhawne ma sani koro Omari Nashe onge kata e big screen. Omari oling' thi. Omari onge kata e big screen. Tang'ane ng'a dhawona. Dong osedhawne e simu. Penja ni sifa ni ng'ama limit. Ng'ama limit Omari? We udho ji uti sama pod ji ngima. Sama dhogi nie frij ok owuok. Huh? Gine my music. Judy, sasa mama. Mama magi obiro. Unuidho gas, ng'ato kelo mbaka, kosekelo mbaka, ng'ato owinjo ni oluong sijui macha nying mane mane ng'ato ne luongo. Koro ng'at moro oparo niya ni en emiluonge to en be en e music industry. Koro ogoyo simu kogo ayany. One minute. Next week, schedule ne onge show. Next week. Nyaka kama ni sani. Omari, nitie profile ng'ama diyo kata ok anyal diyo. Hata neno ni shadow ni profile de, how do I nini? Ere kaka anyalo diyo shadow? Iwacho ni eti niya imute e live mar Omari, nyako kwende uko na sura inaka kama ya shosho. King'iya maber, tidhi ing'iyo such meru, ineno ka wachalre. Dagi nigi simu aila. Monyalo dhi go live. Tidagi nigi simu aila ni. Ni amute. Abiro mute. Kane ma antiere live kama abiro mute. Zigilagi. Ibedo abeda discipline. Lord. Imiya ng'a? You just be disciplined. Nikech sama tin ma koro useidho ni usekelo ne Omari wach. An kibiro yanya, Matako, onge show mise tabiro organize na yanyi. in ga matako sahi. Koro ere kuok cha. Ere Osewuonda kuok sana. sudhe ni. Ere kuok sudhe moyanya ni ati. Ha? Jaluo ma Ni kadho dholuo ni? Era achaka mute duog account moro. Siaya. Siaya nyaka nitera nyathi manonyuol ndalo manitera Siaya ing'otho sani. Judy otama dong' ni dong' kaka miyoga ji dos. Siaya manitera chon ma nyathi manonyuol ndalo no ing'otho sani mondo Mara pangi kimbi kimbi ukela kono ba. Abi aluokra girani girani oyare madala bichungi manyako. Chama duogo kanyo ayudi kosa yudo chiemo. Sasa ba. Ah. Omera, Ziggy. Abedo nade ji? Abedo nade abiro kanyo ayudo ji. Who is Apondi? Apondi si tu nyagocha. Nikati. Judy, ing'e gima nafwenyo? Nitiere jok moko ng'ato biro kinyi nikech en depressed ama obiro kinyi nikech samoro chiege osekinye ama chwore nosekinye koro obiro kinyi mondo otiek kodi mine koro ji aila go tinde ang'iyo gi ang'iya Atomi, Nyasaye chielo cha agoye onge gima onyalo timo. Iba ka airport kayo dakika 20 awuok. Nyaka ne wabedo e polo bende. Matek Pek tangi. E bok wakil ng'a. Nyaka nineno ka wabiro kawo Atomi sifa. To koro obiro ni to Keni mtu aiye en aiye. Atomi kwa matabia mama yako. Exactly. Kabisa, kabisa Jaber official. Nitie jok moko ma even on a good day like this, ng'ato ya ya from nowhere. Apondi, Apondi si tunya ni ema anapiga kila saa. Dongo ineno kokusebe mago jok ma samoro winjo live to gi. Ok anyal Ang'adi. Apondi. Be iseneno kaka video mar Apondi we gocho sani hawa. Anya eh eh Guys, kesho mkuje msapota. We Support wach ni Tom. eh mose Elvis Kesho owach. mkuje msapota Uncle Tom. Elvis Makadori pesi yako hapa nyuma. Aongo wach. Kabisa. Kabisa. Ambia goero amano. Eh. Mosna Atomi owerna thum moro machien cha. Lando sexy Awino lando sexy jatugo wadwa japap wadwa. Mano Okay. Kevin. Odago. Eh. Mara. Yona ng'ano wacho nadi? Gimosi, mafans gidwa mosi. Akawo akawo. Yawa, nani ana mama Jowi jowi. mama gochoni. Ng'ada ng'ada mama. Yeah. Yes. You don't understand the name. Zinga. Ng'iyane kaka tina mondo Omari omed pesa ma en go Elvis omedi kasto Uganda oyudre. Ato biro dhi gilote nono. Hello. En madhi nyiewo. Hello. Aya, onge wach osiepa. Ah ah. Driver katang'o driver to live mar Omari Nash nyalo dhi. Wan gi Mr. Kediga to Misifa gi nwago advert moro ka. Kanye. Eh, dongo kabisa. Itiere kang'o? To moro mane watimo to mane ok wanida. Kendo en mano. En ma en magolo. Atomi. Atomi. Atomira. Bende gida nyimo go nyaka. Ah, si kede kede koka gari ingine. Tena wuono gini. Atori big ji. Ani so nitaka ni atomi to kazi. Na we go to atomi. Au ani simu moro ma. Iye aketo mana betri maliel oliel aliela kama to kuti. Aya, dong nitimo atima kama nadhi kawe sani. Eti Atomi miya dictionary mar ayany. Dong en 25 Eh, an gi dictionary dictionary mar ayany e olunda. Tema en. Anko. Kendo akane me olunda ka. Anko. Anko iwacho nini wuode? Ei. Mm. An koro dwang' awach nang'o? Kae gijeta dhi koni. Dong adhi wuotho. Yes. Ha? An an ga osiep chiegi are chon. Baba. Koso iwacho ng'awa? Wadok e owadwa. Dong' sani to dong' in kode. Nyako cha Temo sema kane idwa na nyuogi. Ah, nok asem ni mondo uweru, nasemo mondo iduogi. Dong' ing'e Nina nyami nina mi rude rude in kwanza kaka in light skin ni. Sami nyami mondo go rude tinyodhi. kimbi kimbi. Wapige ng'amo ng'amo orwaka jakaranda. Yakoni. Oh. Eh. Koro ing'e niya, lwenjwa kode en ga kwerruok. MTN gocho. Kata sani, kata sani kinyo gik modwa mokore owacho kuom. Ok ochuno kang'iyo bande. Owacho ni ole gi nyuka. Kawuono ni jaoda jaoda ochiewo okinyi tang'ona ni ne kaka oyanyi kawuono. Osiepne ni oyanyi. Chako mana nyiero. Ah, but An ng'ama oluongona mamit. Bolo. but Akimbo Bele dong' best mago gin car. agina content baba. Bele best pa. To bele cha be yaga Homa Bay donge anko? Bolo best kama. En ja Homa Bay. Ja Homa Bay. An. Ah ah. An. Ah, abiro very excited bolo osiepna ma ok anyal riambo lakini Eti Akimbo ne en ex na naweye nikech nohero pap. nyago mano. Omari. Mr. Black ndiko ni anera ni miel to sani ahinge atome. Mr. Black ondiko ka ni miel sani oingi. Miel sani. Ni oingi e miel. Ok obi e gech. Kendo kakoe. Ng'amo ng'amo en mamit. Ikwa en Lakini koro gima in boys life koro ma strong koro duol mo machwo ma strong kende lakini kwalo kwalo lakini lakini koro hata ni Ah, kamkuta ne ku ma kwalo. Giwacho nang'o? Nie kimbikimbi jogo penje ni wena kanyo be jogo yanye. Ano kuonde muyanye go. Akimbo. Eh. Kwanza nitie nyako manowacho ni ne ine japa. Amoso joka Omari. Awinjo dhi e choo, wachiegni gi kuma wadhiye to pod wan mabor. Pachi pacha. Eh? Igombo? Akaw mosetso. Sajmo. Wuo gi jogo ero eh? Adwa wacho nang'o? Eti yaye ipielo dina ibiro pielo Nairobi. Watu wengine ni wajinga Hey, sana. kaw. Comment aila go ana Kaw, mute kaw. niga. Thum migingono nomiyo aweyo skul. Lakini Wuod Adwen, iwacho ni asungora nyako to pucho tie uma. Eh. Koro mano ber na yany. Mano ber na yany. Bwana pok iwinjo thumbe moedo. Pok iwinjo? Wuod Adwen. Iwe ni an an ja SDA, jo SDA moko mapando pale e dier muma to chuoyo sianda gi ka. Gin tie gin gin kacha. Gin gin e Hmm? duki. En duki ma kaka chaka Yaw. Kwan an ja SDA we ni an be awuotho gi pala e dier muma. Songa songa. Lakini koro kidwa ng'ama moro moingo jogo te. To same. Can you just be respectful? Omari ne guogni. Ne? Ne guog sudheni. Watu wengine ni wajinga sana. Owacho nang'o ni? Soma soma mos mae. Hmm? Ma ang' namany ga account na ang' none mach. Ni atomi koro osenyami kanyo. To kimiya atomi oyany. Huyu ni mjinga sana. Niketo seri atomi koro osenyami. Wiye mowil. Meru emiweyago e ot. Mano kumi bila break. Wawa apar ni. Kumi bila break. Ok en nyako ni. Mama u. Apare apara, ne aparo ne. Koso nyako ni chal gi meru. Aparo ni apara. Eh, wiye mowil meru emiweya kanego gi luth e ot. Ne kik iluor ng'ama oyanyi kawuono wan gi jo ayany. Ayany, dictionary mar ayany. Ayany kochakore kibi kibi malo nyaka Atomi. Jogi ok ong'e kama ji yanyre. To mineno no to Kama luongore yany ni duong' en nam. Isedhi nam gotieno. Kata lupe higa adi? Koro an asebedo madere mang'eny. Kata abedo na abedo e oganda higa adi? Koro you can imagine gik manyaya nigo. Mano ng'ama kalo gi yieno ka. Yieno ka. Mene kaka nyamo meru. Owacho kayenyo. Joge moketho paro ni an ok ang'eyo yany. Ng'ato duoke ni ah, oduoke masibo ni eh chwir oro mondo oduok. Owacho nam to yenyo. Jonam. Jonam yenyo. Ah, mano kanyo. Eti atomi sifa ghost waka chae machwanyi. Yaani ng'ato pod neno gi thoche mar bawach. Mano machielo macha ok oduogo. En Kaka odhi dong. kaka omiye cha odhi. Adonge aparo ni aparo ok ayanye. Kata mute ok amute. Ewa ere oduogo. Atomi eh ma to ok anyal somo matek. Ne? Ango. Ng'ati ni ochako duogo kendo. Odwani. Many guok. Many guok. Many guok adhi manyo. Mari niya. Ne japaro. Wena kora. Ne japaro. Wena kora. Enda ukuje na matusi ingine. Hiyo yenye unakuja nayo si matusi sasa. Mana weche nyamruok. Ikia ni manerwa. Yawa. Aneno ok anyal duoke mano ng'ama Ofuo sana. Ma asenyise noro. Weche nindruok tu ema ng'ato paro. To wan e gari machal kama. Uyenyo kata iloro ne dhoot. Eh bana nisho bana nisho ngene nichako tumkaja primary. Nitakwambia. Ajabu sabini ang'wen kanyo. Nenda kwa paa. Mok Jote ni wuoyo miste kode. tiyo gi inda. Aneno ka ng'ato ondiko ka. Gimoro bede. Wasegik. Awinjo ka dwa dhi e choo manoma. Ok ami mkebe toka ni naye. In ema dwa miyi chupa, in ema dwa miyi chupa ikel. Koinga chupa gi to thigo. Nyalo pong' mar Huh? chupa gi thigo. Oh. Eh, anko ne kume ninde, anko koni kar jomoko. Ai. Eh. Nenda ni watiere madhara. Ai koni ber. Nenda ni watiere nera madhara. Koro an be ang' adog Migori to awuond Sofia niya. Nenda kwa. Hiyo nyumba inaitwa aje? An be kaneno. Ana nyiso uga ana jame gwena. Kaneno mos, aneno ka amba dhi dok Homa Bay mondo eh? Be chieng' Zinasema ni hapo nyuma na hiyo inaitwa Riara One. Inasema hapo, unaona hapo hiyo hapo mali kuna hiyo apartment mpya hapo. Live will end in a, let me merge this thing. Oenda jiokta. Ah ah, nitie ga gima ng'ato merge ga kamae chande, moro mabiro ga e skin tiywayo kamae. Leti. Leti mami. Ni hapo Riara One. Ruka basi. Yes baby na. In nade? Omari tafwenyo ni mafans gi ng'eny gi gin nyiri. Hey. Dong mana kaka imbe ma fans ng'eny kaka en chuo. Iriambo. Fan ng'eny ne bedo ga opposite. To Egesa. Kiny warom Egesa. Kiny bi nyabiro. Eti wane mweni ga. Eti kiny biro gambo. Nera nowacho ni tini obiro Nairobi gida timone Umambo panel meeting. Ose obedo post. Eh, seche ka nane live dong nene wiye kanyo nowinji. Niti ni ambo adwa timo ni panel meeting e ubi. Winga kimoro ng'ambo kiwacho kamano. Moro seriously. Mano e gima nomanyo. Eh, kinya riti bepa. Elvis Makadori. Ukaje? Egesa tupatane Egesa kesho. Na leo tupatane Benelux Greenspan. Amago tu Benelux. Benelux Elvis tuko Kadori. na Musa Jakadala. Mimi na Musa Jakadala. Leo tuko Benelux Kesho na tuko Egesa. Elvis Kadori na Musa Jakadala. Ne Egesa kaje. Mae leti nas moro manyocha winjo kiwacho ni kia natim rago nade. Eh, Chak eh. yae kata. Nitimo na Pole. Mbona pok iwinjo gimoro ne kane Adonge kende choso ok to ni Nyasaye bepa. Donge choso isili kinywora di bepa. Mokoni. Nyaka gi sani. Nyaka gi sani. Nyasaye. Kinyora di bepa. Yawa to koro Akia yadie ma Nyasaye. Bas kare koro ni. ah ng'e ng'ane. Elvis. Akia yadie ma Nyasaye. Elvis. To mokoni nyaka ni ati bepa ni. Akia yadie penjana. Leti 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 Nash wachane ni ng'ama bepi wang'eny ka. Wang'eny ka yawa. Be specific. Be specific. Who is your babe? Hata uandike. Eh, onyalo kata mana ndiko. Bwana. Nyaka wandiko bepi ni en ng'a. Awinjo ni nomiyago ng'ama pok arado go kara kia. Ah, mano koro mano manye utem gino. Tema tema ni. Tima tima. Mari chaya ga in. Eh? Sagima wacho ni mari chaya ga in. Marina, amosi kanyo. Omari, Omari, Omari. Eh? Sagini. Sagima Elvis Mosi. Sigi Elvis. Elvis mambo. Vipi vipi? Kadori Randere. Vipi bana? Wasemaje? Wambaje? Na kwani mko wapi? Nyinyi ni nyeusi aje? Wambaje wambaje bana? Nyinyi ni weusi. Salama, wambaje Nyeusi wewe nani? ndo We. gagu, waendelea vipi? Okwema bana, mbona una usenge mingi wajificha bana? Kwani kuna shida gani au vipi? Hamna shida ndugu yangu, hamna shida. Eh, siku hizi Yawa ja naona kamera ukichangamka kwenye no wane atomi gi Kiswahili wang'e. kidogo, Wadwa lakini neno bado Atomi. Ja kamera. Wadwa neno Atomi. Wadwa neno Atomi. Safari nzuri ya maajabu ya la la la. Wane mudho we wawuog matin. Wane mudho. Wan wane bwo lowo. Wane underground. We atomi wamiyi. Ne mudho Atomi wadwa neno. Omari rarache mudho ma. Wadwa neno tombwa, wadwa neno tombwa. Ya, Omari nyiere nione hata meno. Tunacheza kidogo, hatuwezi kumwacha Bush Baby peke yake. Maskini Bush Baby atabaki peke yake. Tufanye nini ajisikie furaha? Tumtengenezee kadi? Tumpe juisi? Tumchoree treni au tumsomee hadithi? Tumchoree nyota au upinde wa mvua? Tunajua atapenda. Bush baby, Bush baby, tufanye nini ufurahi? Tunataka tukuonyeshe jinsi gani tunakujali. Bush baby anaangalia marafiki zake wawili na Omari anaona Nas. jinsi gani anavyojaribu kumfanya afurahi. Di chope Mombasa be kiny. He, jamani, Bush baby ana furaha sasa. Wa, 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 wa. Anasema nini tena? Anapenda kadi, anapenda juisi, anapenda hadithi na anapenda yote tuliyochora. Anawapenda sana marafiki zake, marafiki wanaomjali, rafiki kama wewe na mimi, marafiki wanaompenda. Tupo kwa ajili yako Bush Baby. Mwisho. Leo Akili alipumzika, alilala siku nzima juu ya mchanga na akawa anaangalia anga lenye mawingu mazuri. Aliona wingu linafanana na tembo, wingu lingine kama mti na lingine kama nyani. Mawingu mengine yalionekana kama ndege wakubwa. Sasa ni muda wa Akili kwenda kulala. Usiku Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'e ane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela.